kendo wasebedo kwan twak kod jolony mopogore opogore counties mak mana kaka pile mbaka oromo nyaka winj pach jopiny. Ne waloso kod moko kuom oganda mawuok e counties mopogore mar winjo ni kaka gineno lwasi margi. Bende sirikande mag counties kata sirikal mamalo osetimo madwarore ne ikruok ne koth mar El Nino. Wadwa winjo kanyo kowuok kuom jo Migori kachiel kod jo Homa Bay. Nekech magi gik makona ni gino chakore kata ko chako gi wach bridge makani sani almost 6 months to piny kucho nyaluonda ni kama chandruok nitiere kani dang piny kucho salosi okane ikruok ma jogi osaketo ne government osaketo ne jopiny mondo timruok nade mondo bi okony nekech El Nino ilandonwa ka every now and then kendo miyo sirikal alert to sirikal pok oneno gima dwaro timo koro miyo wakwayo government kogiyie to gitimnwa gima ber ne jopiny. Na wuoyi wache makabuto nyora owinjore giwuogi jopiny mondo jopiny odog malo yageng'a kama no giger to owinjore ger daks owinjore ger Kenya nigi pesa seriously owinjore ger makoro ko pi biro to koro pi ok flow oko koro momiyo okwayo national government ni ging'i kaka ginyalo ng'iyo ngima jopiny mage jombulu be gimanyo kendo giwuotho ka gigo campaign city. Aparo ni e ndalo duto te sama El Nino biro ikruok bedoga to adieri mantie ne ok obedga 100%. Gimomiyo ok obed 100% iyudo ka samoro weche mag keto kare kaka idhi kony weche mag El Nino ok dhi maber nyaka gi sani sama waloseni king'iyo wan gotaro mang'eny olalo mang'eny oloko mang'eny iyudo ka samoro pok serikal oketo maino e losogi ma kapo ni El Nino biro to nyalo yudo kaka oula ringo maber to bedo ni magi ok pok okete mikakati El Nino biro biro mapek to obro ywayo jogewa to ka iyudo ka shida biro wuoke mang'eny koro wakwayo serikal ni kapok El Nino odonjo serikal mamalo bede uru gi mikakati mowinjore e sama waloseni mondo me ka El Nino biro to wabed ni wan gi ikruok makare makata ka pi mol to pi mol kama owinjore to dhi kama owinjore. Iyudo ka pige mamol ka ok lu channel mowinjore gi ema kelo pek sana kuonde ma El Nino bedega mapek. Koro wakwayo sirikal ni mondo sama waloseni gibede gi ikruok mong'ith madhi konyo ja Kenya mondo mi obed safe kochopo seche mag El Nino. Ikruok mar El Nino ok wang'eyo kaka sirikal osetimo korka ikruok mar El Nino nikech El Nino tilando ni nitie kendo ilande ni en koth mabiro chwe mapek kochakore dwe mar 10 kadhi mbele kanyo. Koro ikruok ma sirikal osetime mano ok dang' wang'e ke sirikal ong'eyo ni ka El Nino bedo to nyaka giket ikruok makare mar ng'iyo ni El Nino oko interfere go ganda mantie. Oloko moseyaw gi sani an pok waneno samoro sirikal nigi mpango mar timo mano kech gimbe ging'eyo ni nyaka koro giyaw oloko kaluwore gi koth mar El Nino mabiro chwe. Erokamano mano kanyo wakawo pach jopiny ma bende wacho ni pok gineno ka ikruok oket malong'o kata bed ni oselandi malong'o ni kodhno nyalo biro chwe kendo hinyo ngima oganda poni onge ikruok moketi. Adwa ni mondo mi wadog mana e kaunti ma Homa Bay kanyo mondo wang'iyane kama waloso kod Duncan wang'iyo yore ma sirikal mar kaunti ma Homa Bay temo keto kanyo mar mondo mi